Migao mar somo okwedo paro margi ne gigolo ne chik mondo mi gol jopuonjre mondo mi odog pacho motelo ne ng'anyo ma ichano bagie pacho ka chakre kiny. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu mane lose kaunti wa Murang'a okoni yweyo ma adundo owinjo chakre tich adek. Mabiro e kinde ma jonyuol nosechako ng'ur ewi wach mar ne ornegi ripode mondo mi gikaw nyithindgi kowuok e skunde. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. E apaya kod bombe ma opogore e pacho ka, jopuonjre oting'o sikegi bang' jopuonj madongo gologi motelo ne odiochieng' ma owinjo gidogi e pacho chakre tich adek mar jumani. Motelo ne ma jonyuolgi koni ne giyudo ripot kowuok kuom jopuonj madongo mondo mi gikaw nyithindgi. Tumepata message ya kwamba kutoka shule wanafunzi watarudi nyumbani on Wednesday ambao ni hii wiki. Tena kufika jioni tunaambiwa maandamano iko on Tuesday. Itabidi watoto walegee nyumbani siku ya leo ya Jumatatu. Wenye watoto wale wanaenda Isiolo wengi wana fare juu walikuwa wanatarajia kwenda nyumbani leo. Sasa wanatuomba simu tupigia wazazi wao wanawatumia pesa ya gharama ya kwenda nyumbani. Thoth jonyuol ma otwa kod Ramogi TV koni en kinde manyaka koro jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu par kaka obiro tayo migao maonge midhiero magikoni oseduoko somo mapacho ka chien ahinya to etamni. Kitu imeleta aibu kwa nchi yetu ya Kenya. Watoto wamerudi nyumbani na juzi ndio wameondoka nyumbani kwenda kusoma shule. Hata tunalipa school fees ambayo haina maana kwa shule. Wewe Mashogu unapea watoto likizo ovyo, hata watoto hawana gharama, wengine wanapotelea kwa barabara, wengine tunasikia sijui wamelala kwa wanaume. Sasa unatusaidia ama unatumaliza? Kama ajipangi sisi tutampanga, na tunaomba Rais Ruto alete waziri mwingine yule ataweza kuendelesha elimu yetu. Hawezi interfere na curriculum activities. Akienda akilala usiku anasema nimesema watoto waende nyumbani kesho. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano okwedo golo chik mondo mi jopuonjre go gol motelo ne ng'anyo ka okoni yweyo madundo ne owinjo chakre tich adek mar jumani. Ieleweke ya kwamba the normal term date for half term is Wednesday the 26th. Ndio inaanza si leo si kesho. Kutoka hapo mtarudi siku ya Jumatatu. Korka kore jakom mar riwruok mar jopuonj madongo Mwangi Kuria okoni paro no e ber kendo konyo jopuonjre maka moro ne nyalo hinyore e kinde ng'anyo go. Whenever there are demonstrations, I think the government is usually very cautious. And even the schools, we are also very cautious because we don't like our students injured. We not like to lose even one. E kinde ma jopuonjre gi dhi e yweyo madundo, jakom mar riwruogni koni gisebedo kod ting' mapek e tayo somo e skunde nikech nok mar omenda ma ichwalo kowuok e migao mar somo. If there is one major issue that is going to be handled in this conference is the funding of schools, because there is a crisis in the funding of schools. Capitation for schools, this year we talk of 22,244, but in the real sense, the money that his school accounts in 1 year for tuition and operation is 10,400. Migao mar somo icha osingo chwalo atamalo 30 mar omenda mar tamni ne skunde kapok dwe ni orumo. Judith Omondi, Ramogi TV.